Pod kwarango chal mar piny Kenya, duol moa e kaunti ma Siaya. Wawinjo ane jopiny ma Siaya kaka oloso karango kaka chal mar piny Kenya bende ringo e gigo mwaloso sani gi mabende biro e twak maluwo mae. Wawinj ane. Sani sirikal mar Mheshimiwa William Ruto sirikandno ok ober nikech gimomiyo wayudo ka ng'enyne weche nitie matindo tindo mag koko. Iyudo ka sama tin en ng'anyo, sama tin gin weche mag ni kia dondi koni gi koni, nek ni kanyo. Ok ber ahinya. O, nyithindwa matindo inego kendo nyithindwago ka giting'o duondgi mondo owinjgi to kar mondo owinjgi to inegogi. Mano ok sirikal maber ahinya, onego bed ni sirikal tiyo gi duond jopiny, gima jopiny owacho nikech ong'eyo ni nodhi e telono ka jopiny ema noyiere. Fredrick Otieno Owira mong'ere kaka Paro, ajalego ka ruoth modak Awendo kaka e. E ng'anyo madhi mbele ni mana kaka ji wacho kabisa kama motung' piny kama idhiye en cost of living kendo wan against this government it is not because jomoko oyier minister it is not because jomoko chiemo to wan ok wachiem it is because this government is failing us in our responsibilities as parents wayacho ok nyalo yudo 3 meals a day kaka wan to wegewa ne pudho piedhowa gi 3 meals a day sani ot aota midhiye ibiro yudo ka saa abiriyo en sutrungu kuon sutrungu ojen sutrungu ojen saa abiriyo which means ni kuon chae mane imadho dikinyi to saa auchiel ichamo kuon to saa odhiambo ichamo kuon mago gin gima onge sani program mar janyuol Skul bende koyiriemb ni nyathi kaka nyathi yud janyuol yud pesa matero go nyathi skul onge. Ohalni ohalni ogore piny te sani kidhi center ka center nyaka iyud duka mogore piny nikech road tax moketnwa. Koro sirkal nyaka los piny owe keto ni koro mzigo mar sirkal oketi gok wananchi machandre. Sirkal nyaka yier jogo man gi ideas manyalo kelo pesa moro e piny ka kae manyalo loko ngima mar oganda mondo oganda go oyud kaka chulo tax e yo makare nikech onge kaka inyalo chulo tax e gima kigolo siling 10,000 to only difference is only 100 shillings ni sani oketi ni kiwaro gimoro to profit miyudo en kitiyo gi siling 10,000 to profit miyudo en only 100 shillings nikech sirikal okelo tax rogue tax mohinyo jo Mano wach mawuok